Bedo kwa tugo. In iparo ni IEBC otim nang'o? Sharon, abo mana wacho gima nawacho mokwongo ni the commission was formed late, but kata obedo kamano, gisebedo ni gisetimo tichgi maber nyaka sani. To the letdown bende anyalo wacho ni is the judiciary. It is true ni judiciary wa is very corrupt. And this is a matter ma must be dealt with. Nikech onge kaka ng'ato nyalo bedo found culpable of doing some electoral offences ni to kodhi e court to bribe magistrate to oyudo his way, imiye fine moro mapeti mathin, kasto oduogo koro en be odhi adhiya mbele gi ngimane. So we must say things, nyaka wawach gik moko kaka gin. Judiciary bende dwaro serious reform mondo mi IEBC commission oti tije e yo makare. Nyaka oyud support mag the stakeholder, and number one stakeholder en judiciary. So if judiciary cannot stand up to its function mo otim gimowinjore, to pod wabiro mana bedo ni wa blame IEBC, to IEBC to onge makosa. Ko the corruption in judiciary be nyaka bed something ma we call out every time mwawuoyo, so that we can people can live within the rule of law. To dong' un e okinde ma bende yalogi, nikech yalogi ng'a, nikech dong' un bende un duto te utiyo ne judiciary? No. Bad No, migawo no, mar no. doho. Ing'e niya, an mokwongo pok abedo kata pok adhiga kata represent, an atimo gigena, yeah. But the truth of the matter is, kiseneno kata lawyers madongo, actually there was a time ma LSK nyocha timo maandamano judiciary. Judiciary is corrupt. Ko that is an issue ma must be dealt with properly. In the other time uneno kata news headline ka judge ni wacho ni ati ni bunde ne en safe ne ni kia ni no nong'iyo safe mogik kia last December higa mokalo, to bunde ne oyudre kotimo maundu kamoro. That is corruption in itself. Actually, judge no nonego bed ni osewe tich, yeah, because ere kaka inyalo bedo gi some an item like that ma is very sensitive, tiwacho ni ning'iye mana last kia higa dweche moko mokalo kaka niluoke? So mano emomiyo anyisi ni nitiere within the judiciary ema nitiere bende cartels moko ma must be called out, and judiciary as a stakeholder mar election bende nyaka konya IEBC timo tijene e yo mowinjore. Ting'e ni ber mar mondo mwalos ahinya nyaka luwore koda weche motenore.